Jakom ODM Gladys Wanga notelo ne jotelo mamoko mag ODM medo siro okang' margi mar twak gi duond bura mar UDA motelo ne yiero mag 2027. Wanga wacho ni gibiro bedo piny gi UDA mane onegi pogo telo maromre sirikand broad-based. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Kinyibuyo kwajo kaunti ma Kisumu mondo okony gero ODM komedo ni manosendi Raila Amolo Odinga noweyo kanitie telo mar broad-based kendo mane magisiro lwedo kendo. Telogo nolose karomo ma Tom Mboya Liba College kinde nyasi mar solro mar siro dongruok. Sa aboro odiochieng', josiasa gono yuoro e nyasino mar goyo harambe kendo jiwo jogedo mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Ka morgi hilo nyokwako aluora mar kar tayo chenro ma Tom Mboya Liba College. Kanolose chenro no, Jakom ODM Gladys Wanga owacho ni gibiro bedo piny gi UDA mar neno ni gipogo telo maromre e sirikal mar Manywanda. Dr. Oburu Oginga omiyowa plan. Owacho ni hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini? To mae kaka wadhi yudo power. Owacho ni chama ogombaka. To kendo kwa gombaka gi UDA to wago gino 50-50. UDA yudo 50, ODM yudo 50. Gino wago barwa bar. UDA yudo president, ODM yudo deputy. Kagi yudo ministers apar, wambe wa yudo par. Mano yo mwade go to power. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Kinyibuyu to kwayo ganda mondo kony gero ODM komedo ni mano senindo Raila Odinga noweyo ka ginie telo mar broad base kendo mano ema gisiro lwedo. To gima jakom weyo wago en riwruok wakako ganda ma joluo. En riwruok wa gimoro achiel mawewa kodi ODM. And so he left us in broad-based government. And that is where we as ODM, we shall remain. We have given Dr. Senator Oburu Oginga the mandate to begin negotiations for us. And that is where we are. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ronto korka kore owacho ni gidwaro loch kendo ODM ka otelie gi Dr. Oburu Odinga kod Jakom Gladys Wanga ema giyango. Wasachopo sama koro nyaka wariwre. Ka ok wariwore to wadhi gore piny adier koso miriambo. Ok wadhi dhi mabor ka waonge sirikal. You can't just want the power without being part of power. And that is the only way we are going to reach Canaan via Singapore. Carolina Tieno, Ramogi TV, Kisumu.